Mine koro ting' nitie mar neno ni omiyo nyithindo ngima makare kochakore sama onyuole. Ka imiye gimokwongo en chak mar thuno, ma en chak mani kod chia kaachiel kod nyinyo mamalo ahinya makonyo nyathi e dongo. Wajiwo mana kaka ijiwo gi jo kanyo mamoko ni ma mondo otimre mondo nyithindo kawuok piny to wuok ka gin kod chia makare. Nyathi obed mopugno, ok nyathi moro ming'iyo to koro kata ng'ama dwa ting'e kende kata japidi oluore, ooyo ngang'. Wadhodho adhodha nyithindo, ok bi miyo askeche go lwar salut piny chon. Wadhodhgi adhodha uru mondo ji okonyre. Kowere kod mano, to wadhi ane ng'e gwengewa tinendeni. Kama ng'e gwengewa ma kawuono nyakwar Ramogi Millicent Adhiambo gweng' Lima olimo gweng' miluongo ni Ringa. Ringa yudore e kaunti ma Homa Bay. Nyakwar Ramogi, nying mar Ringa ni nochakore nade? Joma ni kanyo wacho ni ng'a gini manobiro kod nying kata ang'o momiyo nyingni nobiro? Ah, ng'e gwengewa kawuono gi Millicent Adhiambo ni Ringa. Wawinj ane ng'e gwengewa. Nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka nasingo ni juma mokalo, machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, kuma ofuyo ka owuok Molem oridore nyaka e gweng' mong'ere ni Ringa kata Ringa Kojwach mayudore e sub-county mar Rachuonyo East e kaunti ma Homa Bay. Ka iselimo kata isekalo gweng', chiro kata senta mong'ere ni Ringa kata isewinjo gweng' miluongo ni Ringa Kojwach, ang'o mabiro e pachi nyakwar Ramogi miparo ni ne nyalo miyo chak kamoro ni Ringa? Wachako twak achiel kachiel kod jogweng' ma kae ginyiswa ni to gin to ang'o miyo giparo ni gweng' ni ne ochak ni Ringa? Gimomiyo gweng'ni nochak ni Ringa konyuola kadongo, onyuola 1986 to nitiere dhawo moro manobukore katin 1997 oyudo ka atin but pacha notegno. Naneno ka ng'wech a ewi got koridore biro mwalo kono to ne nitie jaduong' moro mane nigi bunde to yawuote bende nigi asere. Koro kane jo Kisii ogolo ji gi ng'wech kucho drr, to ji ringo to ji dhi e dalagi kanyo to kanyo ema ji kute nikech koro ji neno ni ka en gi bunde to joka ne ok chopi. Koro mae ema nomiyo ne ji ringo ka to ji duogo, ji ringo to ji duogo ka to koro ji gut kanyo kadwaro konyruok. Koro kae ema nying mar Ringa nochakore ka jodongo decide ni koro to nyaka koro waluonge mana ni Ringa ji ringe. Ringa, gimomiyo gweng'ni nochak ni Ringa, nikech Ringa is a big market. To en gweng' ma ji ohero. Koro jodongo moko ne bedo ga kocha, gino chake ni Ringa market. An mana kipacha taparo mana ni either lweny manosebedo seche moko ne ilaro lowo kindwa gi jo Lang'o, nitie jomoko ma jo Nyakach be mano okalo Miriu kabiro koni. Koro it's like ninyalo miwa nying ni wan joma noringo, koro ni joringo. Gimomiyo Kawere ma mwalo koni noya malo nikech ne gigore gi Kisii kane ilaro lowo. Koro Kojwach ma Kawere manoluor noringo biro mwalo koni. Ema nokelo wach mar ni Ringa. Tiende ni ne giringo lweny malo ka gibiro mwalo koni. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni mar Ringa, we koro wawinj anena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye ewi gima dine mi chak kae ni Ringa. Gimomiyo Ringa iluongo ni Ringa en lweny mane nitiere kind dhoudi chon gi lala kane pod ilaro piny. Joluo nokedo gi Lang'o gi Kisii to gimomiyo nying Ringa nowuok ne Joluo kedo gi Jolang'o. Koro Joluo noringo oa malo got kuma ne Joluo odak ei Kisii malo yo Manga kocha. To Joluo ringo mobiro modonjo ewi got Kanyang'inja, got mabathe cha ema ne Joluo odonje. Koro kanyo ero godno ema niluongo ni Ringa. Koro Ringa ni obiro to nikech godno. Godno emomiyo ochak Ringa ka ni Ringa. Ochak skul Kojwach kacha chande ni Ringa. Ochak skul Kaka Lwanda ma sani iluongo ni Kakelo, ochak ni Ringa. Koro godni skundego to gi chiro ni nie tiendgi. Koro wan gi Ringa gi, wan gi Ringa Kojwach, wan gi Ringa RC, wan gi Ringa Kakelo. Giduto te nying gi nowuok ewi got kama ne Joluo oringo ponde cha. Kane lweny nitie. Ka muok Nyabinda pok okawo thuolo monego Jolang'o ma Jolang'o oringo dok. Ma koro Joluo odogo bet kama koro gintiere, kama koro ochimo walo nyaka Miruka. E kama koro joluo odogo goyo tong' kane giseringo gibiro koni. Kane Muok Nyabinde osenego ji awach matemo malo ka, to joluo odogo mako malo kanyo. Ringa kata Ringa Kojwach Nyakwaramogi, humbe landore kod weche kata timbe mage. Wan ong'ewa gi pur mar rabuon kabisa nikech loche te ma Nairobi kopogore gi rabuon ma Sirari marwa ni mit saidi koro loche te gowo kaka kawo rabuon mano e gima ong'ewago kabisa. Nying Linda li, Ringa landre nikech biashara kaka an I have a, an gi saloon ei Ringa ka. Koro Ringa en market maber, jopur kelo gikgi ka gisepuro gikelo ei Ringa, then uso ma Ringa ok rach. Kaendi ong'ewa gi rabuon mejali, watimo rabuon no mwa transport e njugu ni kae, wan gi rabolo. Sani inya neno ka introduction mar omuogo be nitiere, kothe machon ka be nitiere like bel nitiere, mago nitiere gi kothe ma manyien be wakomo sani. Joringa wan wang'ere gi gik mang'eny to ok mabeyo be nitie to mantie Ringa kibiro ibiro yudo rabolo, ibiro yudo rabuon, njugu wantie godo. O, wan kaka joringa ong'ewa gi timbe mabecho. Wapidho rabuon, wapidho rabolo, wapidho kitungu, wapidho bando, wapidho nyanya. Magi duto te omiyo nying Ringa oselandore mabor nyaka Nairobi to nikech ji a nyaka Nairobi biro waro rabuon Ringa ka, ji a nyaka Nairobi biro kawo oganda Ringa ka to gi kothe mamoko. To dongruoge mage ma gweng' ma Ringa osenyuolo e ngima jodak makae nyaka ne ochakre. Dongruok to ng'eny nikech ka are 1986 Ringa nochakore gi ot achiel kato dhi ariyo. Mar adek tok mano budho kato koro dongruok ogweng'wa tinde anyalo neno gorofa Ringa ka anyalo kwano gi adek ang'wen. Manyiso ni wadongore saidi. To kendo osiptal bende ne onge to wayudo osiptande. Sikul ne onge, ji ne somo e tie yien. Tinde anyalo neno ka wan gi Ringa Boys, Ringa Girls, wan gi Ringa Primary, wan gi schools mang'eny. Ndara waneno kolosi, wan gi dukni aneno komedore, biashara be omedore, joma ya oko biro gi, gi mwandugi aneno ka Ringa ok rach, Ringa dhi maber. Dongruoge osebedo, chiro oselokore, skunde nitiere, wan gi Ringa Boys, nitie ka, wan gi Ringa Girls. Koro dongruok to ose gine sector mar education to gi mar health. Kata obedo ni nitiere dongruoge achiel ariyo adek mamienjo e gweng' ma Ringa kae, rem kod kwayo mage ma jogweng' pod ni godo ma gikwayo ni kokel e gweng'ni ma Ringa, to Ringa biro metni madongre chal kod gwenge mamoko. Ai, madam, gima thagowa Ringa ka ma daher man ong'e e wach mar ng'e gwengewa. Ei, madam, security rach. Ei, wan gi insecurity mapani ei Kenya ka, Ringa emoseloke OCSS mang'eny molo stations te. To a wakwayo joma winjowa nikech Ringa oketowa sani ma wan wawuok e chiro saa achiel gi nus ji osedhi. En be to nitie group moro mosieko ka ma ok wang'e ni okele to dhurnwago ka kata gin nyithindewa mwanyuolo ni 47 brothers. Mama se 47 brothers ni a wakwayo ni ka sirikal neno adier to gimanynwa 47 brothers gi momono ohala dhi mbele nikech sani koro investors luor ei Ringawa ka. Koro wan kaka jobiashara iluor ni ok inyal keto mwandu mang'eny nikech mwandu no kiketo to nitie joma biro to kawe. Koro kwayo maduong' ei Ringa security. Uso marwa kaka wan johala, an awang'o mandas kacha cha. En ni odhiambo ne ema koko wadwa uso. Koro iyudo ka seche go komiwa curfew ni security okethore, wadog wanindi kiny wamondi. Koro wadhi ka gik ma waloso go timo nade ok wauso. Koro security ema gilosnwa ahinya. Kal. Raymond Omolo hapa ni akae, oa Homa Bay ka. Otemnwa wach security. Kata sani winjo ka jago morero wacho ni nose ogony tie gach ng'ato. Koro arita kwe ok ber, wakwa sirikal mondo okonywa. Gima waremo Ringa ka en gima very vital. Kojwach emogolo pi, pi maduong' ma supply nyaka Oyugis town. To pigni wuok e Kojwach ka to ja Kojwach ok modhe. Pigni nochako bar kendo mochako dhi nyaka Kabondo to kadho mana e lop Kojwach ka to Jwach ok modhe. Water awinjo ni devolve. Ng'ama concerned kata ka en governor kata ka en ng'a, please, please, please. Awacho ni jowa osebedo mamuol to nikech tong' ni ne wabed ka kabila mamoko, de koro watucho pipes gi kiny ka kiny. To ok awacho kamano na incite jogweng'. Koro miyo wan wang'uon, sama pod wang'uon ni sirikal oyie oyawnwa pigni oketnwa go e gwengewa te Maringa ka. Nyakwaramogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani Ka iwinjo kata limbe oteri kama iluongo ni Ringa kata Ringa Kojwach, to ing'eyo gimomiyo Ringa ne obedo Ringa. Omiyo med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi, kik idhi mabor nikech kae masingoni kendo ni juma manyien aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inya luonga ni Nyaboma.